Kibaki kine jine karomo Serena ji winjo mane jogi nosetimo nosewinjore to kata mana sani tok kero kinyal koso outliners tok Raila nitiere serious outliners mochakore gi Martha Karua wang'eyo naturally kaluwore gi history mare gi siasa mare mosego e Kenya ka is a serious outliner ma winjo ne tek but gimarach no push jakom ma joluo ma dhi timo reason momiyo fear mara en kama Joluo dhi bedo isolated very soon. Nikech jogi keto gipush jakom. Polisi emegoyo sani. Ok ni lisasi onge. Lisasi nitie mang'eny ma excess. To push jakom. Ma jakom dhi dong oko. Dug jakom dhi wuok oko ni joluo gin joma nego ji maketho mwandu mag ji. Kendo ang'eyo ni jogi oganda mamoko gi gin morgi ni wawang'o barabara marwa. To waketho mwanduwa. To walose ngima wawegi. To let me tell you jodalawa. Ni mbele ka nyalo chopo kamoro ma iwacho ne awayo jogore gi lak. Joge be mana ji. Jakom jaluo mine no ng'anyo ningi. Jogi yindi e guok mabdhi lokore mabiro kai mbele ka. Nikech sani gi wuok because they don't have a reason to go back home nikech kech nitie. But gibiro realize ni gi waste time margi. Kagi ng'anyo kata samo nego beni gi puro, samo nego beni gi doyo, gi komo, gi puonjo nyithindo, gi loso pesa, gi dhahabu monego beni gi konyore godo. Then gibiro realize mbele ka, nokaw higni matin, nokaw dweche matin. Jogi indi biro lokore gi jakom, ka gibiro realize ni jakom waste time margi. To jogi ne lokore guogi manokaye, ne gibedi sude. Dong guogi kolokore sude to ini wuon gi ine mokayi. Jogi ne okaye chieng' mora. One, reason so me Joluo biro lokore kode. Joluo dhi bedo isolated mbele ka gibiro realize that they can't pay rent in Nairobi. Joluo adi manigi rent, manigi udi Nairobi ka. Madari 70% of inhabitants mag Madari, Ruaraka, Madari, Kibera, and most of Embakasi called Eastlands. Residents gin Joluo. Kunde ma wane gi mbigi. But Joluo adi man gi properties, man gi udi ka. Mwacho ni ong'anyo to dak e ode rent ok ochula. With the time,